Rombo e kaunti ma Homa Bay odok ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kagikoni en ema en kod teko mar tero duond burano nyime. Okoni gisiro lwedo Dr. Oburu Oginga mondo dhi nyime gi tayo duond bura mar ODM. Bende gisiro twak e kind ODM gi duond bura mar UDA kagikoni mana Oburu kende ema nigi lony mar arieya manyalo miyo ODM bed gi twak makare gi UDA motelo ne yiero mar higa 2027. Jopuonjrego bende osiro sirikal mar Manywanda magikoni osekelo dongruok e kauntis ma Kaluo kendo ginyiso jokanyo mag ODM mondo kik wuogi e winjruok manie kindgi kod jatend piny William Ruto. Waduto wanyalo neno ber ma broad based government osekelonwa. Chien kachacha ne wawuok wadhi e streets wago koko wating'o sufria makata gimomiyo wating'o sufria ok wang'eyo. But gisani wantiere sirikal ndani kendo wawacho niya wabiro siro sirikand William Samoei Ruto, His Excellency the President. Ka otelnwa gi our party leader, that is Daktari Oburu Oginga. Based government kwa sababu imeleta maendeleo katika Homa Bay County, imeleta maendeleo kwa shule zinazopatikana hapa Homa Bay County. Shule kama Tom Mboya University tumesaidika sana. Kuna shule yetu inajenga tunasema 2000 student village, ina accommodate 2000 students. Moko kuom